naduno beywak. Nyithindo ng'iya nyithinda beywak. Ababa kidhi kiyeto dugi. Kumeno kiyusira wena sema kongai. Makatana moloko mayama beywak. Yaduse ng'iya naduno beywak. Nyithindo ng'iya nyithinda beywak. Ababa kidhi kiyeto. Toto, mwende mcheze na pale, sawa? Omin. Chonade. Antie udma inade. Ai ba. Antie. Itiyo kadi chuma ni nyithindo chiko. Wodruoth. Baba, wawachni. Nyathi achiel. Lakini chiemo. Chiemo mnaka nyithindo chiko. Konyori, ija yudo machiemo. Koro, antie. Agi. So, onge, apagida gimoro. Kata. Winja uru. Adwa nu winja. Ila ng'ato man ka. Adwa nu winja. Winja male. King. Bila kin dong nono. Abila kin ni nono. King yedhi wadong kotwe. Wapo mana dhi lupo kanengo chwako. Winja. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Manta dear. Wachiew ka chieng' pok otuch. Watiyo tieno tulu. Ba. Ai bang'e ta. Ba. Toka boni odagi. We will ni yedhi gitema gi mage. Tenemo control nengo rech komora mora. Kamora mora. Kare king. King wachung' gi duol achiel motegno. Mondo wane ane ni boni to dhi yudo jolupo moko kanyo. Kinyonge dhina. Kinyonge. Uwinja maler. Nyaka wachung' kanyakla motegno. Nikech wadok ot gi lwetwa nono. Yeri kinyonge dhi. Agi. Kinyonge dhina. Kinyonge dhina. Prince osewacho, Agi. Kinyonge dhina. Okwadhi. Nyaka wachung' motegno. Chiro bro loso wachno kaka pile. Prince ema wiye tek. En anyuola. Ang'e ni nya wuoyo kode. Ng'at mosomo nyaka e university. Mong'eyo gimoro amora te. Ok inyalo losogo. Nyasaye bro ya uyo. Adhi lewo kuma dhiye. Nyaduse. Rimeda chai kama tin. Yaore mama. Mama oyawre. Oyawre ahinya, uchiew nadi? Wachiew maber. Nyaduse, kara nyithindo gi pok ochiew? Odni kirito ni mondo ji omadh chai kanyakla ka. To kech nyalo negi. Gedhi nyime mama. Wewach, iloso maber. Kendo ing'e ni diabetes onego chieme wang' sa. To laktar be nowacho ni sami keto chiemo, ok iket mang'eny, iketo mana matin. Diabetes manadi? Nyamalo? Manyiso ni in koro idwa chako pimo na chiemo e odni. Idwa pimo na chiemo e od wuoda? Mama, lony manade? Okay, an koro wuok adhi. Nitie tijena moko ma iko mbele kucha. Inibed mana godo chieng' mokwe. Apenji wuon Clinton. Jolupo gi teri speedy machalo nadi? Nyathina, manyiso ni in ok inyal kata mana madho chai moket ni ewi mesa machalo kama. Ni dhi e dho wath gokinyi sani.
Mama wachni Prince, ok jolupo te. Ata penji. Prince donge na nyuola? Ang'o malit ma Prince nyalo timo? Mane pok otim ga. Anyuola, balo ga nyuola. Ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Nyamalo. An? Parne Clinton modhi orangane makane kachae wach injili. Ay, abro paro no. Sebudha ella. Ay. Aya mama. Indhi nyime. Sawa. Chop maber nyathina, ibed godiechieng' maber. Aya. Nyamara. Una wino. Oyawre. Oyawre ahinya ichiew. Achiew. Aneno kisebiro. Asebiro man. Arwaki jaoda. Erokamano. Ay. Ina yao. Isemiye kata nyuka. Ema kweyo neni. Mama na. Mina. Mama na. Baba, idumre. Baba biro dumre nyaka nyari winy maber. Manyo chakre kiny. Yawuoyi oseikore. Dhi nyime gi manyo tulo. Lakini kik wiyi wil ni Awino mineno ni onego bed ni dhi e nonro mar thieth. Ang'eyo wiya pok owil. Kare. Osedeko gi juma achiel. Okay. An? Kawuono kidhi skul? Baba, kawuono japuonj nowacho ni ji odhi gi gweno, to mama ne onge pesa. Kara kiny bodhigo. Kamano baba. Pero make. Make maber. Yaona Wino, itimori nade? Ing'ena heri achiega. Ing'e ni nyithindo nyalo kata neni. We akadh. Atiyo matek. Poni tugo gi pachwa. Budhi kode. Winjo, kikideo. To, koriembi e tich? Konyal, kata inong'eyo. Konyal. Ing'e ni gima ero kuomi ahinya ahinya. En otadani no. Adier. Kere kwa kakata. Yaona Wino. Kani kwa kakata. Taro nyithindo nenwa yawa. Kwa kane. Weri go. Nyithindo go nenowa. Yathini. Bolo. Yes, Jatend. Dhi nade? Adhi maber. Piny wacham. Prince e duondgi. Jolupo moko go to winja winja. Moko mage ma kan. Kuom adieri, ok ang'eyo gima jogo neno kuom ng'atno. Kipenja adier jatelo. Akia. Adoni chikiti. Sawa. Bang'e tieno. Inyise mondo bi ofis. Okay. Mapiyo. Sawa sawa. Erokamano. Ne nyako tieke nyuka ne piyo pian gi tije mang'eny madwa timo.
Awino, abro padi. Tiek nyuka ni piyo mondi madhi yath. Yawa. Ter nyathi no mos, bro miyo nyuka deye. Merab, okawinji kata kibiro. Be idhi e chiro kawuono? Wada dang' ing'e tije mantiere go kawuono. Dineno na mana lit. Athagora gi tija lupo. Hap gi ber jomoyudo chuo marango gi. Yawa, mano pachi. Ing'eyo kaka disandori ka de Prince onge bathi. Prince en ng'at matiyo matek kendo nigi paro maliw. To pok ang'ur. Dwok ni Nyasaye erokamano nyamera. Tapenji nyamera. Penjawa. Inti bro ito karang'? Mara bro mako dhogu. Ng'ama dhi nyuoma bro bedo gi pesa mang'eny. Bro neno ritwa. But kik ibed gadier ahinya. Ayudo gimidwaro owada. Owada alemoni mondo iyude ng'ama ber nyamera. Kanyo. Ne Awino, tiek nyuka ni piyo piyo. Awino, ng'am dhogi nyako. Kangie gi weche go. Ritane matin. Agochuni bang'e. Prince, wadwa hie my ot. Machiegni. Karibu. Oko nani dwa nena? Kom mondi. Bedi. Ing'eyo ni in kod an wanowete. Anyuola. Chalre. Rembwa chalre. Were wane gin owete. To kata kamano tieno, ng'anyo, ne anyuola. Iparo na anyuola wabro wachang'o. Bondo. Chieng' wacho adieri ok en chieng' dhaw. Ginyalo mana wacho ni ng'ato kotiyo to winjore ochule gi kaka notiyo. Kare wadhi amanya ne gimoro matin, lakini ng'anyo no to ng'ado oko. Gimoro matin. Jogo kudwa gimoro matin. Kara gidwaro ang'o? Wacha ni ai chiko ita. Jogo dwaro ng'eyo to be ka gitiyo gibo yudo chiemo. Be nyithindgi dhi yudo chiemo. Iwinja. To be nengo rech dhi lokore. Nikech ni wuok ot ka chunyi ok ber. Ineno ofisni. Chironi. Ini paro ni an jamoko. Chironi dwaro suru. License. Jotend county bendo keto kech mbele. Wachulo nengo mag wuoth to gi nengo mag gigo wasewinjo, gigo wang'eyo. Wasewinjo gigo bondo ae gigo wang'eyo. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo.
Oikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa, dak efore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Everybody bossa, bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwana is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ring'eyo no koyot. Oyot. Inie miketo bei. Inie mi yiero nyinyo. Inie mi yiero ka ng'at manotiyo dhi chiemo kata dhi nindo kech. Ubondo in. Ngima ok yot. To biashara bende tek sani kabisa. Chiwo nengo maber. Ok wadwa gimoro matin. Mana nengo maber. Prince, tiji tek kabisa. Modh pi. Thieth tego pachi ji. Onge wach. Karawe mondo atem matin. Ago kwan. Mondo nek babro timo bang'e. Ng'anyo chakre kiny. Wan gi thuolo nyaka kogwen. Onge wichruok. Mano chik. Gite. Ikakiloso. Onge mindni. Bondo. Mana winjruok. Kori neno, magi mineno gi wang'. Lobni kaki neno odhi nyaka apaya kocha. Lo mumiyo kabisa. Wuon go kumoy marach ne Nyasaye om. To nyathi be noonge go. Koro ng'ama cham mwandu onge.
To kuma maber nyaminwa man Amerika cha. Nyose orona pesa to bengi mapudo kwamo. Apa ninge ano ka gine ga ka jame bade ume nadwa ni hola pesa. Pesa no bangiri listen manani tami. Kikiberi wasiwasi kanyo kata mate. Jaro, iwacho ni nyaminu mar Amerika? Achiel ma istajo higa ka higa ni. To pok no nenre? Wang to nyako bi wang ni wan ge Christmas mapek. Odi bire de nene. Pesa di? Kar pesa kanyo. Ginene. And that's when he said, but I'm the man of the house. And I said, baby, but this house is rented. Sit down. Yeah, so. Howie. 1 second, Mom, where take? Adwa nyisigi moka poka wuok. 1 second, Mom. Howie. Enango, Mom. Ne, iseneno wadu kawuono? Clinton, no kanene. Ka okene room ne onindo takia. Enango? Adwoga ni mondo... Werigo, abro nyise ana wuon. Tadwa nyise ni... Mom, atimo gimoro. Okonyal rito. Adhi e romb kanisa. Ka Pastor Silas. Tanya leo. Kora dwa ni make sure ni wuon oyudo chiemo e wang' sa. Okay, awinjo. Sama. To magi ang'o miruako kawuono? Ok idhi e school? Mom, awinji. Sawa. Food, dad, and I don't have classes on Monday. Okay. Anyway, guys, sorry about that. Clinton. No. Oimore. Wuonwa wacho ni dhi rang ne manotero ka makanika. Wuoi. Lokri ng'iya. Podo ka ne wang'i maber. Odni ok ber kodi. Nyuandruok ni te. Mani bro miyo kata pachi be onyuandre. Awinji ma. Nyathina, alemoni pile. Mondi tieki e skul I graduate iyudie tich moro yaw. Erokamano ma. Kwandi nyime, momakte, juma ni romo kilo 320. Mabeyo mitero oko kilo 200. Modong to auso ka. Chudo mowuok kako Sara. Wuoth. Wewa gi. Nyinyo tin dweni ahinya. Nyinyo tin? Tin ahinya. Manyisi ni onge tungni. Nyiso ni onge? Tungni. Wuoyo rume? Chope rumbe. Awinjo. Adiera. Aparo ni nyapacha. Ong'eyo mana lo moloyo go kwan kende. Adoneno kaka ibet gi jotich. To ng'ata ma owinjo moluwo weche Prince yedhigi biro nime nam. To seragi biro dong nono. To negegi biro to.
biro tow te. Nyithindgi bende biro wuoro gima omiyo jonyuolgi noyiero dhi e ng'anyo kuom kata kar dhi manyo chiemo. Kiwuka. Seche deko, kora nyalo dhi. Nitie ng'at ma dhi romogo. Oda kata mina nani. Onego bed nadhi omo pi. To nyathina bende tuo onego atero osuptal. Taonge pesa. Ionge gi pesa mora amora? Kata siling achiel. Dhi ng'is jaodi okaw gowi kuom Boniface. Dong' awinjo ni uno wete. Kata gima chala mano dong'. Mano wabiro neno. Ber an kora dhi. Onge wachi mos na jok midhi romo godo go. We miya nyiero. Oriti. Onge wacho oriti mama. Aya. Bana ne wange. Kana dhire, kana wuoyo kode. Ako ne ji dwaro luor ok gimoro matin. Ok kata nong'i kune. Obedi ofise gi wiye maduong' oparo ni wan gigene. Oparo ni wanyalo kulore ne nikech koro miwa dang' moko. Wan gigene. Ng'enywa. Ok bang' ma. Waseketo kiewo. Kiewo to yot keto. Kaka pile. Yie golo gimoro matin. Nanyise ni wadwaro luor. Oh. To? Nonyisa ni oneno biro loso. Amiye nyaka kugwen. Prince. Nusu mkate. Ber maloyo mkate te. Nyathini dwaro pesa osuptal. Nyathina dwaro pesa somo. Ok wanyal chamo luor. Ka ji duto paro kaka iparo ni ok wanyal kelo lokruok. Adier? Inosiepna. Baba konya kedo wakel lokruok kidho wath ka. Omin. Wan osiepe. Kik ibed gi kibaji. Pamela, nyathina dong' sani koro duong'. Obiro wuotho karang'o? Awino nyathina biro wuotho ka Nyasaye oyie. Awino. Ling'a nyathina yawa. Wachiegni tieko. Mama. Awino. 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 Awino.